Goro mungere migamari talo tari mondo mondo dhi nyime gi chenro mar jiwo rawere e kor gwenge mopogore opogore mondo ti e yo makare gi talanta magingo e weche mag tuke mar yudo kaka ginyalo biro konyore ngimagi. Chenro ma kamano geto neno ni rawere mantie kod talanta ahinya to picha adhula oyudo teko mar dhi nyime gi tuke ma gitimo. Pichas mochung' ne chenro mag tuke apisre mondo chiw mwandu ne timbe mantiere e gwengego. Bende koro gibiro medo dhi mbele konyore godo. Biro mondo warad gi youths. Sana youths gi gine at least kokwa nacha gi to ginyalo bedo gi problem. Wach piny nyalo bedo gi problem in future. Kopo ni owegi sana ng'eni wan gi weche mag social media. Nthindo wakwayo gi mondo gibed watemo mondo waket gi mondo social media gitigo e yo maber. Wamiyo nyithindo wachiwo ne gi balls, wamiyo gi goal nets, wamiyo gi uniforms, wamiyo gi gloves, wamiyo referees uniform nikech referees mang'eny go mana frimbi gi kode. Aloso kode ni kopono nyayudo ne gi sports gear makaka uniforms, net to gi mpira mondo okel negi mondo bedo engaged so much e tije ma e tugo ma gitugo kaendi. To sani ka gibo bedo engaged ni kendo gimedo ywa jowetegi, idleness ok bibedo manyalo miyo gichak timo gik moko ma njore machalo kama kong'o, njaga.